ada loko mar Gachagua mana mapio kanyo kata aloko pio tu mondo I explain gumoro kai wach madeni sa wacho wach mar basari moko mangisi basari soka mora chiel ta for example angisa ning mosetimore nucha wan gi problem mar NHIF offices manene wan go regional offices make one of kama gi sisikane are now being closed iloro ginango iloro gin ke sha tiyo gmilungu biometric lueti koro kapo ni dhi hospital ni sha to lueti mangno goli oko ma onge another human interruption kin member tidhi kata ka daktari tigo fingerprint mari tingiyo kaka sha mari ntiere a system to gino wak to gino dhi mbele chone ni NHIF kendi dhi office NHIF iwogo office NHIF akiano goni stamp gi ngano akian driver mane japiko ango gik moko timre mangeny e kore kanyo gigo se gol sani sha en biometric gigo tete okubedo collapse in one thing igo lweti kose go lweti to lweti no fingerprint no dhi to donja system to donjo to itiedi koro basari bonego bed ni gik mangeny magolo gi wagol en go bed no go lweto ngacha bede school dhi som ero kama ne nyakoro mujan kaka nyalo ked kor mibadhi magi weche morango kar kae to kada ni mondo tiek chenro kapoka arango biro mar Jalub jatend piny Kenya machon Rigathi Gachagua ma en jatend duond bura mano mar DCP en sigana en mano mar Armstrong Osotwa ne oikonwa gi ang'en wanyarange en WhatsApp kendo ka wayudo thuolo mano mar lowe achiel ka achiel mar mondo mi wawinjane ikruok ni en mane muket kar kae penjo miduoko kotene kod gigi duto wadhi yudo thuolo mano marango Gachagua duogo dala adana chak kae kod Oscar kae to bang'e ang' wayude kama chielo bende bang' ka wasewinjo gino mawach kanyo kod telo mochung' ne arita kwe mapacho kae kendo johera mage dhi bedo karite mano e kar alap ndeke mago mag JKIA to ndio weche mathoth nyakwara mujong mafuong'ore mbui wawinjane wach makama wacho kod jalupne. And we know that tomorrow national security agencies will be in tow both at the airport and during the procession. As such, we want to make this clear. We are a peaceful people, and our meet and greet the Nairobi people tomorrow is as such. Kwetu ni kuwasili ya kawaida kama Mkenya mwingine ule anarejea injini. Kwa hivyo sisi hatuna shida hata kidogo. Yakifika anafika na kuelekea kama wale wengine vile wanafanya, sio? Na ningekumbusha Saidi, sisi wajibu wetu ni moja, kuona tunaweka usalama vile inatakikana kwa nchi yetu yote, what we call safety and security to the people. Na kwa wale wote ambao mtu yote akivuja sheria bila shaka pia na anashughulikiwa namna hiyo kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo msimamo wetu ni tunatarajia yakifika atakuja tu kama Mkenya mwingine ule anaingia tu hapa nchini alafu na anaelekea kulingana na mipango yake ile imepanga. Kaka ja Kenya machielo oyiene kendo rwake pacho mano kaka entiere kanyo kowuok e piny Amerika. Oscar duogo mar Gachagua duogo mar Gachagua to Gachagua nodhi koro dhi duogo to nyene ng'amos kaka osebedo kae abro goni mbaka nikech en gima somos muke school. Terrorists don't want to see many people dead but many people watching. Jok matimo ka culture bab mino ka kolo simo gi mako kata mana Westgate odiochieng' adek ok en ni mondo gineg jo mang'eny, en ni mondo ji mang'eny piny mzima nyaka Amerika kucha kameras te mag jo fuambo te ni kamoro achiel mane gima gidwa kana gitim ka gidhi West kata ka gidhi Dusit ginego ji 20 lakini ok gin kod haja mar nego ji mang'eny. Haja margi en ni piny mzima gi hold for almost 2-3 days. Kaen Al Jazeera, en Ramogi, en ng'ano ji te ng'iyo kamoro achiel e piny mzima. Koro mano ema paro ma terrorist. Gima Gachagua gidwa timo kawuono ok en ni gidwaro kata meet the people, gidwaro mondo gi bring the city to a standstill, gi make a point. Nikech ma gidwa wacho malich ahinya bende mager ahinya agwacho kamkunji gidwa mondo bed chaos so that not many people listening but many people watching. Ndio for kamora mora kamera kamora chiel. Pero